Koro ati onyisi Yiera nang'o? akia ni mane miwernwago matin ma Eh. Yesu Chorus. nyalo ni Eh. chorus ne no. Chung' gi mbele ka chwaye matin. ka. Ka ng'ani e kanisa. Haleluya. Opak Ruoth. Mana chorus ne no kende. Miwa namba, miwa namba. Duto nyalore koso kar yiera teko. Yiera Mane teko. miwinjo ka Duto roho, mane miwinjo ka roho. Ka roho. Duto nyalore. Duto nyalore. Mano. Amen. Duto nyalore. Duto nyalore. Ka in gi yie, duto nyalore. Ka in gi yie, duto nyalore. Eh. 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 Iwinjo? Dong' anyisi nang'o Hallelujah. mowinjo duonde no Eh. kamano. Bas. Koro Koro take over. in sawa. Eh, In kabisa, kare. kabisa. Rosebella Obadha, Rosebella Obadha e studio ka wagone Nyasaye erokamano nikech osemiyowa chieng'ni mondo wabed gi jatich Nyasaye e studio ka. In sawa. An sawa. Nyasaye oriti. Kamano. Nyasaye oriti maber. Yes. Hallelujah. Amen. Inya fulori afula matin kapok wasomo ote machuok. Wang'eyo idwa ni ifulri afula matin. Kasto adwa ni imos ng'at achiel. Imos amasa ng'ama iyiero ng'at achiel sani. Wabo miyi thuolo kendo mondo imos jok moko lakini sani Okay. ng'at achiel ng'at ang'ata mibiro yiero. Okay. Eh. Iluonga ni Rosebella Obadha, anyara Lego Siaya, motedo Nyakach. Owara ero Yesu. Anyalo moso jaoda mahero Pastor Joel Onyango. Hallelujah. Amen. Ka entie Kisumo kacha. Amen. Aparo ni Jilo nong'e gimomiyo nyisi ni yiere ng'at achiel. To yiero? Yeah. Oh. Awinjo. Ah, ok obadhore kata. Pastor. Eh. Hallelujah. Opak Ruoth. Amen. Yeah. Hallelujah. Jadolo orito nyako jaber Eh. kabisa. Eh. Orito Be nyako. yuni king'iye, maybe idwa ni inyiswa mari maling'ling' momiyo okani kaka okani ni nikech ka ng'ato ng'iyi sani ka ng'ato ng'iye inya an ka mang'iye mokwongo awacho ni hey, ma otieko fo nyocha nyocha ka koso ang'o timore Koro eka otieko form 4. Koro eka otieko form 4. Koso ohepe sikul mondo obi injili kalo ka. Onyiswa siri. Onyiswa siri. Mari maling'ling'. Anyalo wacho ni en mana Nyasaye. Nyasaye. Ya, Nyasaye motimo ng'uono. Amen. Kamano. Hallelujah. Amen. Amen. To koro ma in iwacho ni ma higni higani mar adi ei gige injili wach ni kata wer kama. Anyalo wacho ni mae hika mar 7 ya kuom bedo e injili sana sana. Amen. Music Hiki ministry. mar 7. Mar 7. Mano ni chako kapod intie school, secondary school, Yeah. primary. Achako wer sana sana kane secondary school. Nasomo Ebeneza to ne ji wer ahinya e skundno. En school mar duond warruok ahero kacha cha. Amen. Kama ne Vin Gombe gi ne oaye. Koro ne gibiro gipuonjowa wer. Koro ne wawuok kanyo ka wang'e wer. Koro kawuok oko to achako achaka maga matin tin matin tin. Amen. Kamano. Ada penji niya, chieng' mokwongo mane iwinjo wendi e yamo, be inya paro chieng'no koso ng'ato gochoni, koso ni kata ka en voice note moro, onyisi ni awinjo wendi, awinjo wendi, inya paro chieng'no? Yeah, anyalo paro. Yeah, mokwongo tik tik mana winjo wenda mokwongo E yamo. E yamo. Nawinjo mokwongo e radio station. Namor kabisa because ok napar ni nyalo bedore e yamo kamano. Tagone Nyasaye erokamano. Yeah, namor kata sani amor yawa. Amen, amen, amen. Aparo ni kanyo Jilo. Yes, Wadwa ni Jalo. wakaw mana yweyo matin. Ka Matin. waduogo, wabiro medo loso kod Rosebella nikech nitie mathoth ma samoro Rosebella ni godo ma dwaher mondo wang'e. Mano bana bang' dakika matin ka wasekawo yweyo matin. Amen. Adong' kod Yesu. In ema niwara kalewo Yesu gi ng'ato. Osiepna malimo joge sama ng'ato odong' kende kong'anda. Ang'iyo koni kata kocha to kuma konyruok nae en mana in Nyasaye. Omiyo ating'i malo Nyasaye manyalo. Iwinjori Yesu. Adong' gi Yesu na. Adong' gi Yesu na. Maneno waraka leo. Adong' gi Yesu na. Maneno waraka leo. Adong' gi Yesu na. Adong'. Yesu na. Oh Yesu na. Aneno waraka leo. Adong' gi Yesu na. Oh adong' Rabbi, adong' kodi Baba. Simba makayuda, adong' kodi Yesu eh. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Chenro mar chudo kokalo e yor simo nikod arita maber mana kaka bengi kendo imenyogi gi migepe mochung' ne omenda. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash, or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Adong' kodi Yesu. In ema niwara kalewo Yesu janyalo. Osiepna malimo joge sama ng'ato odong' kende kong'anda. Ang'iyo koni kata